Koro an biro kadwa wuoyo e wach mar arita kwe, adwa pogo nyitieng' ariyo. Mokwongo en ni nitiere meko mimako gobila ma be ji ong'eyo ni imako ji gobila, kendo nek moko bende wach chal kama iwacho ni obila ema timo. Taparo ni Ruto ka nokawo telo, nowacho ni gik kamago dhi rumo. Kendo aparo ni emomiyo nyaka wabede gi opposition be. Awacho ni opposition bende ber ka nitiere mondo openje penjo gi ni to en ng'awa mamako ji, en ng'ama nego ji gi. Nikech kachakre higa mokalo, higa mokalo bende wan gi ng'anyo moro kanyo, kendo wan Nyasaye ema nokonyowa. Dine bed Nyasaye ok ohera to koro wabi wacho jomoko. Nitie wach ng'anyo mokalo, ineno ka Martha Karua wacho kae ni jogo milawo kabisa gin jofwambo gi keyo, jogo matiyo ne ratiro mar oganda to gi josiasa. To kopogre gi mano, to iyudo ka samoro sirikal inyiso obila, obila ok tim nonro. Nwabedo gi bura gi obila kendo nwapenjo obila motegno kabisa. Wan ga jotend mag jofwambo, ineno ka nitie picha moro mane owuotho e mbui ka waromo gi obila, jotend obila, kendo wapenjo gi penjo no motelo. Mwapenjo jatelo mochung' ne DCI Amin to en ng'ama nego ji. Bwapenje ni to kochopo otieno sama idhi nindo, kendo namasha ng'at achiel kuom jofwambo nopenje ni to Linus Kakai nopenje ni to Amin, gik matimore gi duto gi jok mimako to gi jok minego ka en oting'o mana bandera mar Kenya to gi firimbe dhoge, to kiny iyude kotho, sama idhi nindo gotieno be nindo teri? Nikech gigi ok gin gik mayot, nikech iyudo ka nyathi matin ma ka kamoro manoneg diere mag Gen Z ka gin nyithindo matindo mapod ni university, mapod apok otieko school, en kodhi e ng'anyo, gima oting'o en mana bandera mar Kenya moting'o to gi firimbi moting'o, tinege. Koro apanyo ni nek mago gimako ji kaka manidwa mak Macharia Gaidho, jaduong' moti mosetiyo ne jopiny, kendo jopiny ong'eyo ni ma jafwambo mosetiyo ne jopiny. Oneno ka jomoko lawe to riembo bodonjo nyaka e station mar obila mondo oyud kony, to pod omake kanyo. Koro en ng'ano man gi wang' teko manyalo donjo nyaka e station mar obila mondo omak ng'ato? Nikech kane en okoso to ninyise ni mondo odonje e police station kanyo, tikete i cell, kata ka en i cell ni idwa make nokoso, tikete kanyo, ok ni make, pod ikete e mtoka moro, idwa ring titwe wang'e, idwa ring kode e boma ka. Mar ariyo, nitiere nek moro ma aparo ni jonjore timo, kendo adwa wuoyo e nek mar Willis Ayieko, nikech kiseng'eyo ni an achiel kuom jogo manobudho gi Willis Ayieko nyaka dakika mogik kane wadhi e liel mar min Ben Agina. Ng'en Ben Agina en jafwambo maduong' e pacho kae. Koro nwachopo kanyo gimoro saa 2 to ayudo Willis kanyo. To en Willis en ng'ama ng'eyo, wasebedo kwaromo kode kuonde mopogore opogore kaka wuod Alego, wuod owadwa ma wuod Alego. Koro wago kode mbaka to kwachopo to nyisowa ni, "Ah bwana, koro uchopo saa 2 kama, an abiro ka e saa 8, an koro ugonya mondo uweya man koro ubende ubudhe gi Ben, kik uwe Ben kende, un koro budhe uru kode nyaka gimoro saa 7 to koro un uwuog udhi, kik uweye ka kende, an koro gonya u." To owuok odhi. To madhierowa nono ni bang' ndalo 2 to winyo ni Willis olal, ok nyal yud Willis. Kendo en gima lit ahinya, asebedo gi kuyo kuom wigni, kwasebedo gi asebedo gi mor ahinya. Taparo ni kaluwore kod gigo duto mosebedo katimre, jogi obila nyalo yudo. Nikech macha en nek ma ok onego bed ni ji inego, ng'ato nego nyawadgi kamacha tiweye ok make. An gi geno ni obila nyalo otim nonro kendo gin gi teko ka gidwaro mako jogo mane ohusika, jok mane onege to gi gimomiyo nonege, jogo duto. An gi geno ni kobila oketo chunygi e nonro to ginyalo yudogi. To aparo ni wach mar arita kwe nyaka waketie, nikech asewinjo ka bende ji ywak ni arita kwe e piny Luo sani rach. Sana sana Siaya County, nikech Siaya County ji wacho ni arita kwe e piny mar gem. Arita kwe e piny Luo rach. Taparo ni obila onego bed koro winjo wachni, nikech ok onego bed ni wa ji wito ngimagi e gik minyalo geng'. Ka en ni nitiere jonjore mosedhi e piny Luo kadwa nego ji kendo dwa kwelo mwandu ji, to obila nitiere. Gigi gin gik ma obila nyalo timo, nyalo tieko duto te, nikech ang'e ni obila nigi capacity, wan gi obila moromo, wan gi obila man gi technology manyalo yudo jogo duto mati jonjore duto makelo arita kwe bedo marach e piny Luo nyalo rumo. Kwatimo kamano to aparo ni wanyalo bedo go oganda makare, lakini ka ok waweyo kamano, kik giwe iji wang'. Kendo mano wanyalo nyiso obila ni kik obila we iji wang' ba ji koro wuog oko nodwaro kawo chik e lwetgi. Ka jopiny owuok ni koro dwa kawo chik e lwetgi, gidwa ritre kendgi, to mano obila bobedo kama tek ahinya. Obila nyaka wuog oko ba rit oganda. Kik wabed ni kidhi e dala kochopo saa 1 to koro isechako ywak nikech ikia ka ibiro chopo gokinyi, nikech jonjore ginyalo monji sa asaya. Luke, gini neno ka